otimo limbe e ute thieth manie counties ma pacho ka gi dwaro mar kawo pach jotuo e okumba mar thieth mar Social Health Authority kata SHA. Jopiny osebedo ka golo ng'ur margi kaluwore gi chochni moko ma okwako okumba mar thiethno. Duol mar Ombudsman kawuono ne otimo limbe e od thieth maduong' ma Homa Bay ka kawo pach jotuo ewi pek kata yot magiseromo godo ewi SHA. Jakom Ombudsman Charles Duol mane otelo ne chenrono wacho ni gibiro luorore counties ma pacho ka mar kawo pach jotuo ewi SHA. Generally, SHA is a good system from what we've been told. Unfortunately, it also has certain challenges which needs to be addressed. Now, we are on a fact-finding mission. We are not yet saying that this is a clean bill of health. What I have noticed from a few discussions that we had with the patient is that the public is not sensitized. Like in level 5, this is level 5, you can't get outpatient treatment because those are supposed to go to the sub-county hospitals, but you'll find people are coming in here without knowledge. For those ones, they will not get such services here. But if they are referred to from the sub-counties, then the SHA is working. Odhi osiptal odhi nyuol to sano emonego bed ni ne konye yudo kingise ni dhi osiptal moro matin ema mondo dhi ng'ade SHA to osiptal monego bed no ng'ado ne SHA en maduong' no gimoro amora en mana sano monego bed ni konye to kony gi yo maber. Nyawinjo ka mine moko ywak ne wach to gilos negi ko kamano to mine manyuol giduok negi wach ma chon mancha gitiyogo mar linda mama mondo mine obed gi Teaching and Referral Hospital kaluwore gi mabuse